mangi solutions to problem ne mani anyalo ma keto pacha to kaka gidhini to ok ber nikech mokwongo nyaka ing'e niya kiwacho ni adek mar jatich adek ewi 10 mar jatich ing'ado to kambi bi kone ni imbigo med adek ewi tieni ichuno kambi mondo mede msara ka kambi ne onge gi plan emomiyo Federation of Kenya Employer go koko ikone mondo omed msara NSSF sani en siling 400 kama sani dhi kone employers kembe itere to 12% of your salary winje kuma ochome kode, right? And then nitiere many other things kodi ibiro bed gimitimo niketo ne joma ndiko ji tich gi imiyo gibedo matek mondo kigindik jok machielo to uno wacho no dwa meda ngo udwa miyo joma yang mo high school mondo yud tich to idwa miyo joma miyo ji tich gi pek mar ndiko ji nikech medo gimiluongo ni payroll costs mar timo ngo di medore koro tire ni ichalo ngamo hinyo ji diriyo hinyo ji ne hinyo jatich makoro msachi odok nus gimiluongo ni disposable income ne odok nus ing'ado gi 3% to employer bi